Jopuonjre mokalo 400 mawuok e miere mochando e kaunti mag Turkana e boma ma Lodwar biro chako yudo kony mar chiemo koa kuom kanisa mar Baptist mondo mi ginyal bedo kod thuolo mar yueyo maonge kod chandruok mar kech. Jadolo mar kanisa no Tony Otiato owacho ni bedo ni ochumi osebedo matek, jonyuol mathoth yo Turkana ok nyal pidho nyithindgi kaka dwarore. Kata kamano kanisa no sani osedonjo wachni mondo mi gikony nyithindogo. Nyithindogo biro yudo chiemo mar ochele to oganda didek e juma, ka bende gibiro bedo ka giyudo puonj mag oganda kod ber mar miyo weche somo maino e ngimagi. Ninashukuru zaidi kwa hii usaidizi ambaye wametuletea chakula ya watoto, na kwa hii chakula imetusaidia kwa sababu hata manyumbani kwetu asubuhi watoto wanakaa bila chakula, mchana hawana chakula, lakini juzi vile hii chakula imekuja imeweza kutusaidia wakati wanapokula mpaka waende wapate nini sapa usiku, chakula cha usiku. Ndio tena tuendelee kesho tena tuamke hivyo. Kwa hivyo hii program itasaidia wakati watoto wanapokuwa kwa darasa lao, wakisha maliza darasa wao wapewe chakula, hata kama ibada ya watu wazima haijamalizika wao wahudumiwe, ndio wasisumbue wazazi wakiingia ndani ya kanisa wakisema kwamba mama au baba tunataka tuende nyumbani. Oh, this is an ongoing program. We've been doing this in some other 64 centers in and around Ukambani, in Kisumu, in Webuye, and so this is an additional area where our mission is trying to reach out to kids. So this is we've started it here, and it will keep going. So it's not a pilot program. Ramogi